Mago mag tuke Galaxy FC hejoloch mar tuke mag Nyalenya Open Tournament manobagi skul primar ma Nyalenya e kar chung'od bura ma Ugenya. Tukego ma osir kod Medusa TV no chieng' odio talanta kaachiel kod jiwo rawere gwengego ka koro gikedo kod timbe mamono e kind oganda. Medusa Steve nokwa piny owacho kod jogo mamanyo talanta kaachiel kod klepe pachoka mondo jiw chenro magi e kor gwenge ka giyango kendo ting'o malo talanta mabiro konyo tim Kenya mar Harambee Stars kaachiel kod tiego talanta mabiro chiwo yuto ne oganda kaluwore ni tuke adhula chudo makare e piny mangima. Wakwayo leaders manitiere jotelo wetewa mamoko madibedie mondo waikre wariwru lwetwa mondo wakelru jande kanyakla. Mae yo kende mwanyalo nachakoro talent, mae yo kende bende mwanyalo golo godo jendewa e timo gik maricho. Kako odiochieng' ma kawuono ni gikoro gipong'o centers ka gitimo gik mopogore opogore, samoro gimer, samoro gigore. Lakini uneno nyaka sani nyithindo gieki osetugo maber. Kae ndiye ma wabiro yudo Oliech moro machielo, kae wabiro yudo Mariga moro machielo. Uneno gik ma Mariga timo, gik mose nochako mana kaka uneno ma biro chakre dieri. Koro wakwayo jotelo wetewa mamoko mondo wariwru lwetwa mondo wane kaka wanyalo golo nyithindwa gieki gik matinde maricho ma gitimo. To ma bende football ok en ni en tugo tu, ma ndi en tich. Uneno ka nitiere bende ng'ama chulo pesa mang'eny moingo kata mana mar president en jatugo mar mpira. Ikanye mwatike chenro maro imore nyakorom gajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro makojwang' David Omondi wacho ni en janyaka Nyabondo weche gichopone e yo makare kata kamano wacho ni owuoro ka ng'ama ng'won ema samoro jahinyre kar dhaw wacho ni en kar dhaw kodiye kata odhi mana tego ng'ato to okonyon gi tiende. Florence Awuor Oloo wacho kanyo ni entiere kodwa erokamano.